Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi Tv kama wacho ni ngima en mwandu. Odiechieng' ma kawuono wakelo ni chenro ni kowuok e boma maduong' ma Kisumo kendo watimo limbe ka laktar marwa ma kawuono mabiro nyisowa ni nyinge en ng'a, en wuod kanye to lonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano. Gi nyinga iluonga ni an Laktar Collins Nyamodi. Atiyo Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. An jaseme kobeta ngere. Erokamano nya Dr. Collins. Wamor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Okinyisa ni lony e weche mage nikech Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital duong' entiere kod kidienje mopogore opogore to kama wantiere ni en kar thieth mar ang'o mondo mi ka wadonje twak. Erokamano ahinya. An alony e weche mag thiedho tuoche mag wang', to tuoche mag wang' ng'eny to sana an e department mar wang' thiedho cataract, watimo cataract surgery, chiero, wagolo chiero, tuoche mag refractive errors manyiso ni tuoche ma ng'ato nyalo rwako angolo, tuoche mag infections mag wang', ging'eny ma samoro kanyalo wacho gi. Erokamano ahinya. Mana kaka winjono jahera mar chenro ni kawuono wantiere Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital, wantiere kod Dr. Collins ma olonye tuoche mag wang'. Iwinjo ni tuoche mag wang' gin tuoche mang'eny mokalo kendo kawuono daktari daher mondo mwagoe mbaka kotenore kod refractive errors kata tuoche chandruoge manyalo miyo ng'ato rwako angolo. Refractive errors gin ang'o? Erokamano Ruth. Refractive errors kanyalo wacho gi dholuo gin tuoche mamiyo ng'ato nyalo rwako angolo. To refractive errors gi, tuoche manyalo miyo ng'ato rwako angolo gi en inyalo yudo ka samoro ng'ato ok nen mbele maber, samoro ng'ato ok nyal somo muma, ok nyal neno gima chiegni, samoro yudo ka ng'ato seche moko kar mondo ne gimoro moriere to neno gik moko kobam. Mago e refractive errors. To gin aina ang'wen mong'ere ma waneno e osuptal ka pile ka pile. Nitiere mokwongo mwaluongo ni short sightedness kata ng'ama ok nyal neno mabor gi dholuo. En yudo koneno gik machiegni maber, onyalo somo muma, onyalo somo lakini kochopo gima bor to ok one maber. Moro waluongo ni far sightedness. Far sightedness manyiso ni en ng'ama mbele oneno maber, distance oneno maber, gima ni mabor, lakini koro gima ni machiegni ok one. Namba adek waluongo ni astigmatism gi dho mar daktari. Lakini nanyalo pime ni yudo ka ng'ato neno to gima ni mambele cha onene mabiribiri, onene mawiriwiri, to samoro gin gik ma samoro koneno to neno ka gin gik ma obet mobam. Mano waluongo ni astigmatism. Then mogik moro nitie waluongo ni presbyopia. Koro presbyopia ni eto sana ohero chando jodongo. En obiro ka ng'ato chopo higni 40 to obiro nikech kiyo mar wang' ok nyal neno gima ni machiegni. Koro mage aina 4 mag refractive errors mang'eny ma waneno kae. Mana kaka iwinjeno ni gin kidienje mopogore opogore, inyalo bedo ni inyalo neno mabor to kine machiegni, inyalo bedo ni neno machiegni to kine mabor, inyalo neno mabor to gibam, kata koro kiyo mar wang' ochopo kama koro ok nyal nene maber. Daktari, okipimna ni jomage ma thoro bedo kod chandruoge mag refractive errors? Shida ma refractive errors nyalo mako ng'ata ng'ata. En shida manyalo mako ng'ata ng'ata, lakini en shida ma samoro mako joma familia achiel. Mokwongo kadok chien mondo mi alerni maber. Shida manyalo miyo ng'ato rwako angolo, wang' kaka Nyasaye nochweyo, wang' onego bedo gi borne mowinjore onego bedgo koa mbele nyaka chien. Koro yudo ka ng'ama ok nyal neno mabor, bor mar wang'e, bor moingo kiwango ma Nyasaye notimne nade? Nochweye. Bor mar wang' onego bedi bedo milimita 24. Nuna matin kendo. Iwacho ni bor mar wang' tiende ni koa kanye kadhi kanye? Koa mbele nyaka chien mar pasia. Mano kaka wang' ochwe gi Nyasaye. Wang' kaka ochwe gi Nyasaye. Length mare kata diameter mare. Bor mar wang' koa mbele nyaka chien onego bedi bedo okal milimita 24. Kokalo milimita 24, manyiso ni in gi wang' madongo, idhi bedo gi shida mar neno gik maboyo.
E familia iyudo ka konyuol ka janyuol ne rwako angolo kata miyo rwako angolo, ji ariyo adek e familia no nyaka rwak angolo, manyiso ni en shida manyalo mako family. Mano namba achiel. Namba ariyo, in ng'ama samoro notimne operation mar wang', ma iyudo ka wang' onego bed ni bedo gi shape mayom, en gima onego bed ni bedo moluorre mayom. Tiyudo ka seche moko kanotimni operation, tiyudo ka samoro kata kanotwang' wang'i, to twang' wang'i kobam. Koro mamiyo seche moko iyudo ka mondo ine gik moko, ineno gik moko kobam. Ng'ama notimne operation. In ng'ama seche moko gimoro nogo wang'i, kata ng'ato nogo wang'i angum, wang'i ka chango to chango kobam. Mano iyudo tuo mar refractive error. Age, nasekoni ni nitiere moro ma kochopo higni, ka ng'ato ochopo higni 40, to koro iwinjo ka ng'ano biro nane daktari, mbele aneno maber kabisa, mo matindo tamasomo. Mage joma nyalo yudo refractive errors. Lakini en tuo nyalo mako ng'ata ng'ata. Kotenore gi family, kaka jonyuol chal, chal, kata kaka deni chal, yes. Kotenore kod masirni ma ji romo godo, Yes. Kotenore kod yore mag thieth, kaka yore mag twang'o wang' kaka nileronwa chal. To gi tuo mar diabetes bende ka ng'ato nigo, tido ka kiyo mar wang' nyalo kuot. Ing'eni samo kuot to duoko distance mar wang'. Actually, shida mar wang' en shida mabiro nikech bor mar wang' cha. Ka nitiere gimoro motimre wang' moduoko distance mar wang' piny, to nyaka ng'ato bed gi refractive errors. Imulonwa kacha kidieny mogik ma en tuo mar sukari kata diabetes. Okipimnwa nikech wacho ni wang' nyalo kuot. E seche ma ang'o matimore e del ka kotenore kod tuo mar sukari momiyo wang' nyalo kuot maduoko distance cha chien. Skari, sama ng'ato nigi skari, iyudo ka skari bedo mang'eny e remo. Skari kosebedo mang'eny e remo, to e wang' bende nitiere mo to nitiere pi. Sama mo kata pi skari obedo mang'eny e remo, morni kata pi kata kiyo mar wang' bedo gi skari mang'eny. Koro ywayo pi manie wang' to kuot. To sama kuot no to duoko distance mar wang' cha piny. Bor mar wang' cha oduoko chien, to kelo go shida mar koro chuno ni skari ni bibiro to wacho ni tinde ok anen maber, nyaka ne yuda gi skari tinde ok anen maber. Emi uthoth jok mantiere gi diabetes rwako angolo. Koso Moko rwako, ng'eny gi rwako angolo. Ka en ng'ama nigi tuo mar skari to ok odhi e osuptal, ok oti gi yedhe kaka owinjore, ok ocham chiemo mowinjore. Tiende ni skari mare osiko ni malo saka sa. Nyaka obi obed gi shida mar wang'. Aidha onyalo bedo shida mar skari, onyalo bedo shida mar rwako angolo, kata onyalo bedo shida mar chiero. Kata pasia mar wang' ng'ato nyalo kethore. nikech tuo mar skari. Omiyo kapo ni ng'ato nigi tuoche gintiere kaka gitenore, ka ng'ato nitiere gi tuo mar skari nyaka one kaka oritore, nyaka one kaka ochiemo mondo mi kik chandruoge gi med bedo mang'eny. E chenro ni wawacho ga ni ngima en mwandu, tiende ni nyaka warit ngima maber nikech kata ka wangi kende ok ber to nyalo mi chandruok mang'eny. Daktari okipimnwa mana matin nono ni kapo nono ni inena ng'we dendi samoro kotenore kod family ni kata kotenore kod higni kaka nilero cha kata kotenore kod masirni ma dhano romo godo, kinena ng'o gini to onego bed ni chich ni kapo nono ni ok akawo okang' tanyalo bedo kod chandruok mar rwako angolo mbele kata refractive errors. Ranyisi mage makineno to onego bed ni chich. Ka in gi nyathi e ot, tineno ka en nyathi musiko dwa mana ni TV odwa no bedgo machiegni saka sa. Nyathino nyaka itere ir daktari mar wang' mondo ng'i wang'e. Jopuonje manie skul, uneno ka nitie nyithindo madwa no bed mana mbele. Klas 1 en odwa mana no bed mbele, klas 2 en odwa mana no bed mbele. Ter nyathino mondo daktari ocheki. Namba 3, kineno ka ng'ato ning'o wang'e, samo neno to dwa no di wang'e, manyiso ni ng'ano ok nen maber. Samo ning'o wang'e no eko nyalo temo neno gik moko maber. Mano ng'ano nigi shida mar angolo. Ng'ama nigi wich bar mabare, ma en na wich mabare gi mbele, to sana sana wich bar mabiro gotieno kata gokinyi, matiyudo ka isega dhir daktache, ithiedho malaria, ithiedho typhoid, ogoye kata picha onge gimiyudo, mano wang' madwaro angolo. Aya, shida ma ng'ato ok dwa neno stima. Nyathino koyaw stima tineno koning'o wang'e. Kata TV osiko complain, duokuru picha mar TV, ler mar TV piny. Mano shida ma mano ng'ato dwaro angolo. Samoro ng'ato neno gik moko ariyo.
Mano shida madwaro angolo. Samoro yudo ka ng'ato oneno ng'ato kabiro to ok onyal ng'eyo ni macha Ruth koso macha ng'a. Oneno na ng'ato kabiro kichopo machiegni korko onyalo neni. Kata en ng'ama samoro kane ji somo osomo to dakika matin tineno ka wang'e chwero pi. Mano shida mar angolo. Chienen penj laktar, iwinjo kaka daktari lero maber ranyisi ma kineno kuomi in owuon kata kuom nyathini to nego be ni chiche ni nyaka bedie ni chandruok nitiere ka idwaro ni mondo mi odhi ka laktar mapiyo piyo mondo mi oyud kaka inyalo konye. Namba chielo lero kacha ni ng'at ma ok nen gik moko maber, samoro ineno mamiri miri, samoro ineno ka ng'ato neno to dwano ni ng'wange kod gik makamago. Kiki kaw gi yoro yiem chandruok ni to daktari wacho ni ka ber to mondo mi oyud kaka inyalo konye. Daktari ka ponono ni aseneno ranyisi gi kuom nyathina kata kuom an awuon to wabiro iri ere kaka udiagnose, ere kaka utimo pimo muneni to en chandruok kidieny mokwongo ma ng'ato neno mabor kata ma en kidieny mar ariyo, kidieny mar adek kata kidieny mar ang'wen, utime nang'o daktari? Erokamano Ruth. Koro katero okang' kidogo kaka kokang' kaka ka jatuo donjo. Jatuo moro amora modonjo e klinik mar wang' kosekaw details mage nyaka wang'i teko mar wang'eno. Teko mar wang'eno wapimo ga e distance mar 6 meters, mita 6. Mano en standard moketi. Wapimo wang' konchiel, achiel. Sama wapimo wang'i korachich to wapimo koracham idino. Wapimo korachich, koracham odin. Sama wapimo korachich odin. Koro ibro yudo ka en jatuo ma ok nyal somo. Nitiere board mimiye mosomo mwaluongo ni Snell's chart. Ka ok onyal somo board no te, koro wakawe to wakete machine, wang'iyo wang'eno, wakuongo wang'iyo ka wang'e onge gi shida moro amora nikech shida mag wang' nitiere mang'eny manyalo miyo ng'ato ok nen maber. Wakuongo wang'iyo wang'no mwang'e ni wang'no en wang' maler maber maonge shida moro amora, onge infection, onge gi chiero, onge gi pressure mar wang'. Basto koro ng'ano kwasenene to wabiro kode room watime refraction. Refraction en pima angolo mowinjore gi wang' ng'ato kalure gi chandruok ma en gono. Koro waketo ni kiyo, wasoyo kiyo e wang'i nyaka wang'i nyiso kiyo maber ma koro inyalo neno go gimoro amora nyaka piny. Kaeto iloso ni angolo timiyi. To nyaka wakaw history maber. Nyaka wang'i ni familia nu be nitiere ng'ama rwako angolo. Nitiere operation moro manotimni chien. Be in gi tuo mar skari, in gi tuo mar pressure. Nitiere gimoro manogo wang'i. Kata samoro in ng'ama nosegami angolo chon to niweye. Mago te nyaka wang'i. To shida mar rwako angolo koyudigo inyalo mana miyi angolo no, lakini nitiere operation bende minyalo timni mapok ong'ere ahinya, lakini kuonde mitimo geto mana Nairobi. Chienen penj laktar. Wantiere Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital kendo wang'iyo tuoche mag wang' wachako kacha kod refractive errors. Magin tuoche kata chandruoge manyalo miyo ng'ato rwako angolo. Daktari opimonwa ni gibire kidienje mopogore opogore to nyaka ang' pim okang' kokang' kidieny ka kidieny mang'e ni e chandruok to e angolo monego beni rwako. Wakaw yweyo mana matin no kwa duogo to wadhi nyime mondo mi daktari opimnwa ni to mita 6. Mano lero ni en mita 6 standard nikech ang'o to ere kaka itime no wacho ni mi board moro mondo mi som en board machalo nade kod moko mathoth omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So no options for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakoro Mugejuang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile.
wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Mbakano watude kod reporters magwa e kor gwenge e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao, An Cleophas Oluoch, Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Naitwa Robert huko Igo, nafanya kazi ya ujenzi. Mimi ni fundi wa mjengo. Yenyewe ni furaha kubwa. Ndiyo nilikuwa na hiyo imani ya kuwa nitakuwa na hiyo pesa kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Mchezo wa Shabiki ni ukweli. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo penj laktar kaka wono wang'iyo tuoche ma nyalo kelo ni kata chandruok ma nyalo miyo irwaka ngolo wadendo kacha gi dho ngere ni refractive errors. Wantiere kod daktari oleronwa gigo makiwinjo kata kineno to nego beni chich ni idhi neno laktar mapiyo piyo. Kaeto kane pok wadhi e yueyo no pimonwa kacha ni nitiere pimo mipimi godo ma ing'iyo wangi kendi nono maber ni chandruok nyalo bedo ang'o ka ting'yo ni to en kiyo mane madonjo kod wangi. Daktari ni pimonwa kamoro ni wantiere kod chart kata board ma ipimo godo wang king'iyo ni inyalo nene maber kata ok inyal nene maber. Ukipimwa ni board ne chal nade to en ang'o gini ma itimo kata ma ipimo godo wang kotenore kod board ni kaeto mondo mi wabed kod ng'eyo malong'o kachiel kod lony kapok wadhi nyime kod chenro ni. Erokamano Ruth. Koro wang kwa pimo mondo wangi teko mar wang. Watiyo gi Snellen's chart mane kaka iluonge lakini Snellen's chart en chart olose mar jomosomo to nitiere chart mar joma ok nyal somo. Onyalo ng'iyo gima ni kacha to identify ni gino ng'iyo kuma chal nade. Kaka koro chart ma wan go ka eni dobed ma en ma e ma e-chart. E-chart ni en mikete e distance mar mita 6. Mano e standard mobedo set ni emi cheko go teko mar wang. Emo mineno kineno nukta gi nitire nukta mamalo mondika 6 nyaka piny. Ineno kama ondik 6 ewi 60 ma 6 ewi 36. Koro manyiso ni kichung mita 6 to kinyal neno nukta mondik maloni manyiso ni wangi ok ber kendo negi ne daktari mapiyo piyo. Yes. Koro kineno nukta matindo gi manyiso ni wangi onge gi shida malich ahinya. Samori biro mana ne shida matin kata allergy. To kochopo kama koro kinyal neno ineno nukta ni ineno nukta mar 6 ni kaet neno nukta mar okinyal neno nukta mar 6 ewi 26 manyiso ni teko mar wangi ochope nukta 6 ewi 36. Koro kanyo watiyo gi mae waluongo ni refractive box. En box manigi kiyo mipimo go wang mondo ng'e ni wangi ang' nokawo kiyo machal nade kata ang' nokawo kiyo mateko ne chal nade. Koro ma en ranyisi mar angolo mwatiyo gago. Irwake wang jatuo tidino konchiel. Ni pimonwa ni wang ipimo achiel. Okipimnwa kapok wadhi mabor ahinya gimomiyo ipime achiel gimomiyo idino koni. Nyaki ume kamano kosa nyalo dina gi lweta. To
gini nyaka bede, lakini samoro nyalo yudo kidhi kamoro ma onge. Idina dina gi lweti, kata nyalo loso tas moro midino godo. To koro lakini sama koro nyaka pim angolo to nyaka bed gi ranyisi mar angolo ni. En frame watiyo godo. Sama koro wapime. To wang' nyaka pim achiel nikech wang' gine wich to gin twins. Gichalo kaka nyithindo monyuol kamoro achiel, onyuolo nyithindo ariyo, gin rude. Lakini nyalo do ka wang' moro nigi shida to wang' moro ber. Emomiyo wang' nyaka pim achiel. Kipimo gi ka gin ariyo to kinyal ng'iyo ka shida nitie. Anyalo pimi to wang'i ma kora achich onge teko to kora cham nigi teko. To kawe ni somo gi gite tibro somo nyaka piny. Donga we mi dog gi tuo dala. Manyiso ni achiel teno nyawadgi, koro kinyal ng'eyo ka itiyo kodgi giduto te nyaka ng'wadina. To dhano mangima wang' achiel mana kaka lwedo. Nitiere lwedo manigi teko molo wadgi. Ng'ato rachich, ng'ato racham. Nyaka yude wang' moro maonge teko ahinya molo wadgi. Manyiso ni wenge be gin ga kamano. Achiel ibro yudo ka nigi teko, to achiel yudo ka moro yom matin. Lakini kato yom to bora ni onyalo somo nyaka to wacho ni asomo nyaka piny, lakini oginen maber ahinya. Ero kamana ahinya. Ne wantiere kidieny ma koro ing'iyo kiyo. Koro kidieny ma koro ing'iyo kiyo ni warwako ni kapok warwako ni frame to wan gi machine ka mwaluongo ni auto refractor. En otemo pimi angolo, en machine matemo pimi angolo kende. Waketie mondo wang'i ane ni wang'i nyalo kawo angolo kiyo manigi teko machal nade. Waketie. Kwaseketie to miyowa nembni monego watigo, nembni mag kiyo monego watiyo. Makio gite nigi nembni? Kiyo gite nigi nembni. King'iyo ka ondikgi. Kiyo makoni makwarni gin watiyo kodgi ng'ama ok nyal neno mabor. Ng'ama is short sighted watiyo gi kiyo makwarni. To ng'ama neno mabor to ok nyal neno machiegni watiyo gi kiyo marateng'ni. To ng'ama ok nyal neno gimoro mo ochung' maber, oneno gik moko kobam, watiyo gi ma. Dong wawinjore. To ng'ama jaduong' mane wacho ni an nasomo muma maber. Lakini tinda daktari ka chomo gi to giriwre ariwa. Actually wang' chako tiye age mar 40. Tiende ni kiyo mar wang'i chakoro konyal dolore, otegno ling' manani. Kech wang' kiyo dolore konyalo somo gi man machiegni. Watiyo gi ma black. Mama black gi gin magnifiers ma seche moko watugo ga go chon kane watindo ka. Eno magnify. Umiyo nukta nenore madongo. To ne jagono maneno gik moko ka giriwore ariyo. Nyalo bedo ni gin machiegni to giriwore ariyo. Mani tiyo gi mane? Mano pod watiyo gi man kech mano sana en shida ma jodonge mabiro go. Mwaluongo ni presbyopia. Ni kasomo to nukta riwre na ariwa. Manyiso ni kiyo mane wang'icha otemo nodolre mondo nen maber to konya. Ndalo sedhi. Koro en wamiema. To sama waketo nigi gama. Kendo magi be kila ng'ato nigi namba ne kalure gi age mare. Eto magi wapimo gi age. Kijae gi ni 40 wanyalo mi namba 1. Maiso ni poko chako dolore. To nego be ni bang' iga ka iga. Iduoge e hospital, daktari mar wang' ng'i tilokoni. Daktari kopogore kod muma nikech tinde thoth ne nyaka muma jisome simu. Chandruok bende ng'ato nyalo fwenyo kotiyo gi simu. Samoro idwa ni som simu tineno ka gik mondike simu bende riwore. Inyalo fwenye gi simu. Joma tweng'o biro ka pile. Nyocha so usi sindan tinde okanyal. Kendo kata kimiye usi gi sindan timie kata mana saa mzima okonyal so usi sindan. Manyiso ni mago gin moko mabende kineno to bende chi. Okochuno ni gin weche mag somo kende. Nyaka ngima wa pile mitimoga. Ero kamana inya daktari. Thoth ne wabedo ga kod weche maliekore kata mafuongore kotenore kod chandruoge mag wang'. Iyudo ni samoro ni neno ranyisi mani pimo nwa yo kang' mokwongo cha. Ni nyathi ka odwa ni onne TV to odwa bed machiegni gi TV. E family ka bende wang'eyo ni nitiere joma rwako ga angolo. Kae to bende kata kwa entiere class to odwa ni obed mbele kaka ni wacho cha.
Kae to nitiere weche mosebedo kaliekore kaka jonyuol kata weche ma wasebedo kwa wache kor gweng' ni nitiere kaka wang' chango kende ahinya nyaka ponono ni en nyathi matin to nitiere kaka wang' bro chango kende ka ponono ni orito wengenego maber ochiemo maber nikech kiyo thoro medo ketho wang'. Adiera mane mantiere kae? Erokamano, mago kizungu waluongo ni myths and misconceptions. Gin gik ma ji wacha lakini ler margi to ji ok otimre nade, ok ong'eyo maber. Kaka napimo mokwongo, shida mar wang' mar rwako angolo biro nikech bor kata dundo mar wang'. Bor kata dundo mar wang' kata samoro wang' ok en smooth, en e shape madwarore. Angolo ketho wang', angolo ema loso wang'. Ka in gi shida madwaro angolo to kitiyo gi angolo, wang'i nyalo bedo gi shida mang'eny zaidi. Gimomiyo ji wacho ni angolo ketho wang' en ni kiseng'e rwako angolo manyiso ni sami rwako nyong'ong', ok angolo iluongo ni nyong'ong' ming'ong'e wang', ineno maber kabisa. Midhi ng'i angolo sami gole nikech nyochi winjo maber sami rwake cha ineno gik moko kaka owinjore. Sami gole iwinjo matek mondo ine kata gimoro matin. Koro ng'ato wacho ni kane pok achako tiyo gi angolo nikech nyocha wang'i odwa ng'iyo gi biribiri cha. Nyocha ma ok onego bed ni wang'i ng'iyogo. Nikech sama ok inen maber ma wang'i dwa none gimoro to wang'i diyore. Pasia mar wang'i nyalo were go buongo to mani dhi muofu. To koro sami rwako angolo to wang'i neno e yo moyiweye maber, tineno gik moko maler. Koro omiyo jomoko wacho ni nyocha kanyo ka rwako angolo wang'a nchok rach ahinya. Lakini sama rwako angolo naneno maber kagolo angolo ni to kendo ayudo korach molo kaka notimre. Orach molo kaka ne nitie. To nego bed ni nyathi konyuol idwaro ni dweche 6 mokwongo onego daktari mar wang' ne nyathi. Nitie shida moko mag nyathi kapod tin kapok ochopo higni 8 mane sama wang'e losorego to losrego obwongo kamoro achiel nikech wang'o tudrego obwongo. To injin mar obwongo ni e tok wich, injin mar wang' ni e tok wich waluongo ni the occipital region. To sama obwongo losore tema wang' be losore. Ka wang' nyathini nonyuol gi shida kata nodwaro angolo to ok olose kapok ochopo higni 8. Kochopo higni 8 kok olose wang' no dhi develop gimiluongo ni lazy eye. Gi dho waluongo ni amblyopic eye. Lazy eye manyiso ni en wang' ma ober lakini obwongo tok e injin kacha obwongo oseseto ni macha wang' manonyuol kok ne koro kata lose baadaye to wang' no dong' adong'a ka en muofu. En wang' maonge gi tabu lakini shida ni obwongo noseloke ni macha gimok nen. Koro onge kaka obwongo nyalo miyo timre nade onen. Omiyo sama nyathi pod tin nyaka miye diet maber mowinjore makonyo wang'. Chiemo manigi vitamin A, chiemo manigi vitamin C, chiemo manigi zinc. Magi aina ingredients makonyo wang'. Masama olosore sama wang' pod losore kapok ng'ato chopo higni 8 cha. To losore ka en wang' mabiro neno maber. To tere daktari bende mondo yud kantiere shida minyalo los kapok nyathino ochopo higni 8 to los chon. Kik wil gi mano jahera mar chenro mar penj laktar. Obwongo otudore kod wang' otudore kod obwongo. Wang' nyathi losore kendo tegno kapok ochopo higni 8. Iwinjo kaka daktari olero maber. Chiemo mimiyo nyathi seche ma pod otin gin chiemo mage. Kik iwe wang' nyathi kethre ne gigo ma inyalo geng', ma en chiemo makare kama oting'o zinc, vitamin A, vitamin C. Ma bende gin chiemo mwanyalo yudo mayot mokalo. Kuom ranyisi kaka zinc wayude chiemo mage daktari? Zinc wanyalo yudo onunga cha iluongo ni strawberry. Onunga yudore. Berries mopogore opogore. Nitiere fruits, lemon, olembe wanyalo yude. Skuma, chiemo ma green, alode wanyalo yude. Zinc, beans gini. Aya, vitamin A to wang'eni ng'enyne ong'enye carrots. Watem nyathi bende kwatedo chiemo to waketo negi ang'o carrots e igi. Vitamin C to en olembe to ji ong'eyo olembe motimre nade
emong'eny. To vitamin C en okonyo korka omiyo nyathi ok bed gi infections e wang'e mang'eny. Okonyo korka teko mar del. Erokamano. Iwinjo maler jahera mar chenro mar penj laktar emomiyo wabedo ga kod chenro ni mondo mi wang'i matut waler kendo wapuonjre. Iwinjo ka daktari olero kacha ni tok higni 8 to kata koro ang' ne timo ang'o to obwongo no setamore ni en lazy eye tiende ni chandruok koro bro bede. Omiyo seche ma pod inyalo lose ni mondo mi olose. Seche minyalo gere ni mondo mi ogere. Seche minyalo keto wang' mondo mi obed maber. E seche monego bed ni time ka higni 8 pok ochopo. Waka oyweyo ka waduogo wadhi nyime kod chenro ni ka wantiere Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital wang'iyo chandruoge manyalo miyo ng'ato rwak angolo. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with Tenbob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na Tenbob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Chenro mar ombulu bagi e od bura mar manyo jogo madhi chung' e lo Kenya e od bura mar Afrika ma Ugwe Iala. Unajua ukipoteza wazazi wawili inakuwa vibaya sana. Huyu madhi tulikuwa tunamwambia azipitishe hapo nyumba, lakini hakuwa anasikia. Nyumba ikapa. Sinaona finally imefanya nini? Imeanguka. Burugimino deltho masira mar odorofa machielo ma ochako luar e kar dak mar Ruaka manie kaunti ma Kiambu. Obila Mama Bay pedho achije mane oturo modonje kar kano gige lweny e tesendo obila ma Kipasi e kaunti Mama Bay kendo mokwalo bunde. Machiegni kendo e chenro mar penj laktar wantiere Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital wang'iyo refractive errors kata chandruoge manyalo miyo ng'ato rwak angolo. E kidienye mar 2 daktari nopimonwa ni nitiere masin ming'iyo ni to en angolo mane ma onego bed ni ng'ato rwako, nikech opimono ni angolo duto te ma ji rwako bende nitiere kod nembni mopogore. Ma itimo kosetim nonro matut monge ni to chandruogi en chandruok mane. Aneno ka daktari ochopo kendo obedo e masinde makoro ipimo godo angolo
angolo mabende ng'iyo namba ka namba mar angolo. Daktari machiegni kendo mondo minyiswa ni koro kamwachope ni nipimonwa ni en masin ma ipimo godo angolo. Pimnwa ni en itime nang'o, okaw kidieny marom nade kod gimotimo ne jatuo mondo mi okony jatuo nen maber. Erokamano Ruth. Koro masin madwa tiyogo mokwongo ni nikech iyudo ka jatuo kapok omiye angolo ichiwo mane wang' ma healthy, wang' mangima. Ok onen maber lakini ongima, manyiso ni onge gi pressure, onge tuo mar skari kanyo, kata ka en tuo mar skari nitie to en skari mani piny e kiwango midware, onge infection moro amora iye. Wapimie mashin mokwongo ni waluongo ni slit lamp. Slit en pogo, en mashin ma pogo stima mane iye, ing'iyo kidienje ka kidienje fuoni mag wang'. Mondo mi wanyisi ni kata wamiye angolo to shida moro onge, nikech kimiyo jatuo ni angolo ka wang'e ok ngima to biro duogo kendo kata imedo hinye. Koro wabiro ng'iye mashin miluongo ni slit lamp mwatiyogo kwang'e wang'e. Koro mashin ni kitiyogo nikech dhogi gi dho jatuo dhi bedo machiegni, nyaka irwak mask kendo nyaka warwak gloves. Koro kiserwako gloves kamano to nikech jatuo dhi keto tike kama jatuo mang'eny kete tike, nyaka iywe gi pad moting'o alcohol mondo mi obed maler. Kama jatuo kete tike gi kama jatuo kete pat wiye. Kosebedo maler kamano mondo mi nikech kendo manigi tuoche mag ngosi, mag pien del. Koro ikono jatuo ni ket tiki ka, put your chin here. Nyaka iadjust mondo mi jatuo obed mayom moko chandre, obed as comfortable as possible. Kae tiketo stima e wang'e to koro ing'iyo fuoni mag wang' kachiel kachiel. Kanye kama koro idine wang' achiel cha koso kanyo pok kae ne wasedino wang' mose kuma ni pime wang'. Osebiro mwaseneno ni wang'e ok nen maber. Koro wadwa ng'iyo ni debed ni ok onen maber ni en gi pressure koso debed ni ok onen maber ni wadwa miye angolo. Koro wang'iyo ka. Koro wang'iyo, wachako gi wang'e konchiel, ma bende nyaka ng'i wang' achiel. Ichako gi korachich tidhi e koracham. Nyaka ng'i wang'e. Kamoro amora, klinik moro amora ma japiny dwa dhiye mondo ng'i wang'e, nyaka en sure ni daktari oneni gi mashindni. Ekibro ng'eno neni gi daktari ochek wang'e maber. Erokamano ahinya. E seche micheke no daktari, samoro inyalo pimonwa nikech ninyisowa ni wang' bende wantiere ga kod wang' achiel ma yom kata moko tegno moingo nyawadgi. Thothne mane ma thoro ga bedo motegno, achich kosa cham? Acham. Koro wang'iyo. Ka waseng'iyo jatuo ni mwayudo ka jatuo ni wang'e ngima, en gimodwaro en angolo. Koro watere mashin mar angolo. Ma en maa? Ma en mar ng'iyo ni wang' ngima to dwaro angolo. To maa en mar? Koro wapimo to miyowa teko mar angolo monego bed notiyogo. Mana kaka iwinjo no, en chenro mar penj laktar kendo gima watimo ka odiechieng' ma kawuono wang'iyo chandruoge manyalo miyo ng'ato rwako angolo. Daktari nopimonwa kacha ni gin chandruoge mang'eny mopogore opogore. Kapo nono ni niyudo masira mar wang', ng'ato nogo wang'i kata nonyuoli godo nikech magigi bende wuotho e remo. Kendo kidieny ma wachope ni daktari opimonwa ni koro ong'iyo ni to en angolo machal nade monego bed ni miyo jatuo. Opimonwa maler ni sasa midhi ka laktar mar wang', nyaka ineno pim wengeni kod masin machal kama kosewuok e kidienje mokwongo mani miyi gigo misomo mondo mi ong'i kapo nono ni wengeni beyo kata wengeni oyo. Daktari kaduogo iri inyalo pimonwa ni koro kaa en ang'o matimore? Koro kaa maya mashin waluongo ni autorefractor machine. Autorefractor machine en mashin ma ogoyo kiyo mar wang'ino picha. Kosegoyo kiyo mar wang'ino picha to golo ni teko mane mar angolo ma wang'i nyalo tiyogo. Igoyo korachwich ka iduogo igoyo koracham. Koro teko mar angolo no mosemino kiche mana tiyogo kachaka. Mashin ni mi wakawo kiyono waketoni. Tibro yudo kikete aketa to jatuo koni koro aneno maber moloyo kaka naneno.
Kisetieko korachwich tidok koracham. Erokamano ahinya. Manyaka time okang' kokang'. En okang' kokang'. Ma jatuo achiel inyalo kawogo kata dakika kata 1 hour. Nikech nyaka time mos. Nyaka dhi mos nikech angolo be ka ok ichiwo mowinjore gi wang' ng'ato to mani hinye. To jotuo biro osuptal ni mondo wakonygi. Ok gimondi mondo wahinygi. Erokamano ahinya. Thothne iyudo ni samoro ok wang'eyo kaka onego bedni warito wengewa daktari. To odiechieng' ma kawuono nikech wang'iyo wang' kaachiel kod refractive errors, gigo manyalo miyo ng'ato rwak angolo. Namba achiel nawinjo kilero kacha weche mag anyuola. Mama no kang'eyo kaka ng'ato nyalo ritore nikech kidieny madhieni kata penjo makora penjo ni ere kaka onego bedni warito wengewa mondo wabed kod wenge mabeyo, mondo kik wabed kod chandruoge nikech samoro ok wanyal yudo teko kata pesa mar nyiewo angolo nikech awinjo ni bechgi tek. Bechgi tok tek. Ka Jaramogi kama bechgi yote malich. Koro kwanyalo nitie yore mang'eny ma ji nyalo rito wengegi. To gini nyaka chakre tin. Kaka niwacho cha, seche monyuol nyathi itere osiptal. Mokwongo nyathi konyuol nyaka itere ma daktari ng'e. Daktari mar wang' ng'i mang'e ni wang' nyathi ni onge gi shida moro amora. Nyathi sama wang'e dongono kata ng'ata nyaka icham chiemo mowinjore gi wang'. Tenene diet mowinjore gi wang'. Sana diet manigi vitamin C, diet manigi vitamin A, to gi diet manigi zinc. Konye wang' kabisa. Number 2, onego bedni ka in kama chieng' nitie, to nyaka irwak angolo mamiyo chieng' makech miluongo ni ultraviolet rays cha kik go wang'i direct. Samo go wang'i mok ahinya no onyalo miyi kata chiero. Mano namba 2. Nyaka wabed jomorito weight margi. Gimomiyo weight? Ratil mar del. Ratil mar del miyo ok inyal yudo tuo kaka mar sukari. Nikech tuo mar sukari nyalo miyi chiero, inyalo bedo gi wang'i, pasia ma wang'i be nyalo kethore. Nyaka ibed ng'ama ok madh ndawa. To nyaka ibed ng'ama ok ti gi kong'o. Mani rito ang'owa? Irito wengeni. Nyaka ikaw mudani midhi daktari mar wang' kata wang'i ngima machal nade. Manyiso ni wadhi uru mondo ng'i wengewa nikech iyudo ka kuonde ji nigi shida mang'eny lakini ng'ato ok ong'eyo ni en gi shida mar ang'owa? Mar wang'. Koro nyaka ng'ato kaw time ne mabi osuptal mang'i. Wawe uru nyiewo yedhe sami winjo shida moro e wang'i. Tin idhi e pharmacy, idhi e dukni mag yedhe moko mane kor gweng'gi tinyiewo yath tidwa tiyogo mondo ithiedh go wang'i. Ma samoro itiyo gi yath moko winjre tigo, mago gik mamedo ketho ang'owa, mago gik mamedo ketho wengegi. Daktari pimonwa kacha ni kaber to onego bedni ji rwako angolo mageng'o chieng' ma bende thothne gi rotengega. Onego bedni en koro ji wuotho kode sate nikech kata kuonde mowuothe ga samoro idhi chiro, samoro itimo gige ni nena ni wan wadongo ka magi gik moko watimga. En gima onego bedni koro ji chako kete maino, ji chako kete practice. Ok en gima inyalo rwako sate. En gima itiyogo sana kidhi samoro in ng'at matiyo kaka johero mohero tiyo chieng'. Sama gitiyo kama chieng' ng'enye, gitiye e puothegi. Ber kido kata ok inyal yudo angolono to rwako ogudu moro mageng'o chieng' kik donj e wang'i. Iwinjo. Ka in ng'at ma itiyo tich ma itiyo gi kompyuta saka sa, manyiso ni ler mar kompyuta cha go wang'i e seche ma saka sa, nyaka idwar angolo madino stima mago maler mar kompyuta cha miluongo ni ultraviolet rays kik go wang'i. Onego bedni itiyo gi lenses miluongo ni photochromatic lenses maging'o ler motegno cha kik go wang'i. Onego bedni practice gimoro miluongo ni 20-20 rule. 20 didek. Manyiso ni kapo ni bet ne in e laptop dakika 20 to wuog oko seconds 20 mondo ing'i gima ni mabor feet 20. Manyiso ni miyo wang'i yweyo moro. To sama miyo wang'i yweyo no, be mamiyo golo pi wang' maluoko wang'i mondo mi wang'i kik chak strain to wang'i kik jony mondo mi shida. I practice gimiluongo ni 20-20 rule. Ma en 20 didek. Kibedo piny dakika 20 ni watch kata TV, wuog oko seconds 20. Ing'i gima ni mabor
manyalo romo mita 20. Erokamano. Daktari, thothne wayudo ka sani nyithindo kaachiel koda ka jomadongo mana kaka imulo weche mag kompyuta, simbe mag ong'we yamo. Yudo ka ng'enyne ji osiko kod simbe mag ong'we yamo kuom seche mang'eny. Mayudo ni samoro nyathi nindo kata entiere room ten gi simu, samoro in kaka ng'ama ng'ongo isiko gi simu. To ler mag simbe gi bende waneno ga ka opogore. Ler makare mar simu onego bed ni gik kanye mondo mi kikel ni chandruok mag wang' kaka ma owuoyo odiochieng' ma kawuono. Koro kanyo be adhi mede gimoro. Koro kitiyo gi simu kata ka in gi bulb e ot, ok onego iti gi bulb ma tache ni piny ahinya kata ma tache omore ahinya. Onego iti gi bulb manigi taya ma wang'i winjo ka omorgo, ma wang'i comfortable go. Kata simu bende nitiere settings minyalo keto mowinjore ma kata in kisete tiwinjo ka kanyo to koro wang'i otimre nadi, winjego komorgo. Ok onego bed mani piny ahinya, ma en dim, kata ok onego bed momorore ahinya. Kata TV bende nigi settings go. Koro manyiso ni en yo bende minyalo rito go wang'i. Ok onego iti gi light madim kata light momorore ahinya. Onego iti gi light manie timre nadi e diere, ma kata kidhi e simu tibiro yudo kama diere no nitie emiketo. To king'e ni ok inyal seto mano, to dwaro angolo mi protect godo wang'i ma sama itiyo gi simu no kata sama ineno TV tinyalo timre nadi irwako. Jahera mar cheno mar penj laktar wang'e weche mag wang'. Daktari opimonwa kacha ni wang' otudore kendo tendore machiegni mokalo kod obwongo. Wang' en gima onego bed ni irito maber ndalo duto te kinde duto te. Kuom ranyisi kimiyo wang'i intiere mudho, tiende ni ok inyal neno. Chalre kod gima daktari wachonwa. Kokirito wengeni biro kethore kendo ibiro bede mudho ma kata gima nitiere buti manyalo hinyi ok inyal neno. Omiyo wengeni nyaka iriti. Daktari, nawinjo kimulo kamoro kanyo weche mag pi wang' mawuok to luoko wang'. Pi wang' mawuok to luoko wang'. Mulna kar pi wang' mawuok to luoko wang' ni onego bed ni obedo nang'o, nikech samoro chien kacha bende ni wamulo ni kapo nono ni ng'ato somo kata oneno kompyuta ahinya to neno ka wang'e dwa ni mondo mi ochwer pi. Pi mane maber ma luoko wang' to onego bed ni ok bedo e del e kidieny kata e okang' marom nade? Erokamano Ruth. Koro pi wang' maluoko wang' en miluongo ni the tears. En pi wang'wa ma kiywak to wuok ni. En muhimu kabisa nikech oting'o gik moko adek e iye ma bende konyo e wang'. Nitiere pi ma koro oting'o nutrients to gi yedhe maluoko wang' ma Nyasaye oketo marito wang' kik infection donji, to nyalo luoko chafu kata lo. Ok ne ka lo donjo ga wang'i to pi wang' chako chwer. Mano gino temo ni mondo gol ang'owa chilo modonjo e wang'e. Kata iro ng'enyne. Kaeto e pi wang' kanyo nitiere mo. Mo ni omiyo wang' bedo mayom. To pi manie pi wang' ni, nikech nitiere pi, nitiere mo, nitiere othinyo. E pi wang'? E pi wang' gin gik moko adek. Koro mor ni en omako bende pigni. Pigni chalo kaka spirit mwatiyogo ma yamo kwadho piyo piyo. Onyalo kwale piyo piyo. Koro mor ni konyo ga e make mondo onego bed notieko seconds 15 e wang'. Ko mor ni onge to fwadhe piyo piyo. Tae nitiere othinyo mamiyo mana kaka wheelbarrow nyaka iolne mo e kobed mayom. Othinyo konyo wang'e bedo mayom. Maka wang' mire to yawre yo mayom. To koro sama ibedo piny dakika 40 nikech gima miyo pi wang' ni wuok en mirruok gi ilruok ma wang'. Mirruok gi ilruok ma wang'. Emomiyo idwa ni ng'enyne wang' mire to ilre sama ing'iyo gi man mabor. To mirruok gi ilruok no ema konye koro miyo olo pi wang' ang'owa e wang'. To miyo wang' wiye. To sama pi wang' tin e wang' tibiro neno ka ema koro light biro chako chandi. Nikech koro wang'i otuo, onge gi mocha, onge gi grease mani lero cha. Koro kata yamo mobiro matin kogoye, tiwinjo ka lit kabisa. Mane omiyo nyaka watim gik mamiyo wang'wa mire to yelre, miluongo ni blinking. En ema miyo pi wang' no olre wang' to luoko wang'. Nikech gigo te gin gik ma muhimu e wang', gin gik maber e wang'. Maka gionge kaka jodongo, joma miyo mosechopo age mar mon, ng'ama osechopo menopause, to sana iyudo ka gibedo gi shida mar wang' matuo. Kendo gibiro ka ng'eny. Nitiere yath mwachiwo, nitiere pi wang' molosi mar yath mwachiwo ma gitiyogo.
Matinde iloso nyaka pi wang'. Chenro en penj laktar, wapuonjore wang'iyo weche mang'eny kendo wapuonjore weche mathoth mokalo. Daktari iyudo kacha ni mulonwa kacha kong'o kaachiel koda kandawa. Mana matin nono. Kong'o timo wang' nade mondo mi oketh wang', ndawa timo wang' nade mondo mi oketh wang', nikech kong'o gi ndawa timo gik mang'eny. To tudruok ma gin godo gi wang' gin ang'o gini? Nikech neno ni achiel kuom yore morito godo wang'wa bedo mabor gi kong'o kaachiel koda kandawa. Erokamano Ruth. Ndawa kata kong'o nyalo keti machiegni mar yudo tuo mar skari kata tuo mar pressure mar del miluongo ni hypertension. To sama yudo tuochego wang'i dhi kethore. Dhi kethore. Skari ka ng'eny omiyo wang' chwer, wang' chako chwer gi iye kucho, idhi yudo chiero miluongo ni cataract, inyalo yudo pasia mar wang' inyalo were. Pressure bende kiyudo, chwer mar wang' nyalo bedo gi iye kucho, pasia mar wang' inyalo were, inyalo yudo pressure mar wang'. Kae ndawa kendo chak kelo gimoro, omiyo pasia mar wang' tekone dok chien, iluongo ni macular degeneration. Otuo to tekone dok ang'o? Chien. To gin tuoche ma kaponi chako thiedho gi kodonjo to gidwaro pesa mang'eny. Koro ber geng'o moloyo thiedho. Kaka jodono gongero. Daktari wacho mogik miweyowa godo kotenore kod refractive errors kata chandruoge manyalo miyo ng'ato rwak angolo. Erokamano. Wach manyalo weyugo ni tuoche manyalo miyo rwak angolo gi en tuo manyalo mako ng'ata ng'ata. En tuo manyalo maki, en tuo manyalo maka. Nikech age mar ng'ato kochopo, odonjo. Kichopo 40 years iyude. To gima nyalo weyigo ni ng'ata ng'ata ber kiyudo thuolo idhir daktari mar wang' mondo ng'i wang'ino, nikech inyalo bedo ni in gi shida mar wang' tikia ni in go. Ng'eny shida mar wang' ok bi gi lit. Ginitie to lit miwinjo timre nadi? Onge. To ka gichopo kama koro okethe wang' saidi, ekibro fwenyo ni tuo. To bro chopo kama koro konyi dhi bedo matek. Daktari nego beni wadhi e check up mar wang' didi e higa? Ka in ng'ama wang'e ber ma pok obedo gi shida, to ka ber bang' dweche auchiel idhi e check up. Ka in ng'ama otimne operation, inyalo dhi dwe ka dwe kalure kaka wang'i chango. Nyathi bang' dweche auchiel ka dweche auchiel. Ka in ng'ama rwako angolo, bang' higa ka higa onego idhi e check up, nikech teko mar angolo nyalo lokre gi kaka ndalo medo timre nade? Kaka ndalo medo sudo. Kapono ni ng'ato dwa neni kata ng'ato dwa ni mondo imed konye, imed nyise kata iyud ne konyruok kotenore kod tuoche mag wang' mag refractive errors mane wawachogi. Inyalo yudi kanye daktari? Jaramogi Oginga Odinga Teaching Antiere Jaramogi Oginga Odinga Teaching Referral Hospital ka. Wan dakteche 4. Wan ka pile koa Monday nyaka tich abich. Ng'ama nigi tuo mar chiero watimo operation mar chiero ka tich 4 ka tich 4 ka emibro yuda. Erokamano ahinya. Chenro penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iwinjo kaka daktari oleronwa maber mokalo gigo manyalo kelo ni chandruoge mag wang'. Daktari daher mondo mi akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende kuom kaw thuolo ni kata doko ni dich mokalo mondo mi bede chenro ni mondo mi med puonjo oganda wa kaka wanyalo rito wengewa. Aduoko erokamano makende. Ageno ni kwaluongi kendo tibo yie mondo mi waduogi mondo mi med konyowa wabed kod wenge mabeyo. Erokamano. Emomiyo yawuoto na gino dhi skul mondo mi okony jowetegi. Erokamano. Erokamano ahinya. To wach maduong' ma daktari owewa godo ni chako chon ber moloyo dhi ka juoga. Chagi nyathi kapod otin. Ka nyathi onyuol dweche auchiel, tere ka laktar mar wang'. Kae to bang'e no, higa ka higa, kapono no nitiere kod chandruok mar wang', nyaka idhi mondo mi ocheki. Tok dweche auchiel ka toch duke auchiel, kapono no nionge kata gi chandruok mar wang', dhi ir laktar mondo mi okonyi. To wach maduong' moloyo ni bed mabor gi kong'o kaachiel kod ndawa. Rit ratil mar del mondo mi kik ibed kod tuoche mag sukari, mondo mi bed kod wenge mabeyo. Mata ye chenro ni en Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende. Nyaka kendo odiechieng' machielo ka bokelo ni chenro mar penj laktar. Ka wawacho ni ngima en mwandu.